Erokamano nyakora mogikome yiero Ramogi TV odhiambo masani arwakini machiegni mar yudo weche manyien mag ratil biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV odiochieng' mar 22 dwe mar 2 2026 e kinde mabende weche mag siasa medo mako mach gwenge mopogore opogore pacho ka sigana moyiedhi bende wan go kamora mora ma intie kik idhi mabor ni mar ka e chuny wach mag gigo mosetimore odiochieng' ma kawuono mangima to parne tielo mokwongo en weche manyien mar ariyo twak ka wapenjo ni to amen manenore e alap mar siasa ang'o makele lwenj ang'o e weche mag siasa abiro bedo kod wenda ka wachako twak ma en George Omamba jaod bura ma North Kanyamkago Ward kata MCA ma North Kanyamkago Ward kaachiel kod Edward Oro ma en majority leader e County Assembly ma Migori jatend kwede mathoth e od bura mar county ma Migori wadhigo kod game mbaka kaluwore ni Migori osebedo achiel kuom gwenge ma oseneno liet mar siasa ahinya kotende kod ywaruok maka kod kacha tienda gima chama tuoni oseneno e kind johera mag jotelo e kinde marakruok obedo ang'o madibed ni kelo ma kachiel kod gwenge mamoko bende osenene ng'wech maka kod kacha omiyo kamora mora ma intie ma en ratil mokwongo weche manyien ka wachako gi thuond weche. Kaambia niko kwa ofisi ya kina Luanda, wameniambia wanashughulikia Luanda kosi. Kaambia watu wana kudanganya. Bona kamekufa bona kako hapa chini. Familia kod jo bodaboda ywago ratiro kaluwore kod nek mar jago manyoro negi e kinde romo mar siasa mar Linda Mwananchi Kakamega. Lakini msitupatie hii comedy yenye mnaenda mkutano na tear gas, unaenda mkutano kuenda kujilinga tear gas mwenyewe na unaenda mkutano kama umebeba majambazi na maguns. Jodito mag migao mar arita ogolo siem mager ne jochwak lweny masani kelo midhiero kod monj e paw siasa. Juat ma arita ne nyithindo kata sago tiena liao gi kanyete ywak ane ma chandora kodgi nyaka achiew gi matutungu koni. E sigana makende kawuono warango midhiero ma okwako ngima familia moro e kaunti ma Migori ma miyo kod wuoro duto nigi ng'ol kendo ok ginyal wuoyo. Machiegni nyakora mogi mar yudo weche manyien adimba weche manyien mag ratil chakore sani jalupo mare iluongo ni Liz Otieno Nyargoto Simbo machiegni nyatudri koda namba 360 Facebook Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya X en @Ramogi TV KE bende nyalo weche gi kai luwa na wuone Facebook page mar George Bati Dadikula chiel kachiel weche manyien mag ratil nyinga en George Bati. Anyuola mar George Olande manyonegi nyoro kod jopiny kinde romo mar Linda Mwananchi manyotimore alap ma Amalemba Kakamega ywago ratiro kagikwedo ni ok ne en jenjore kaka osebedo kawachore kaluwore kod ripota mar nonro mar obila mago kwach kich nek Olande yangore ni Olande nyo ocho jal moro manyinge Hussein Hassan kod pala bang' bedo kod gwandruok e kindgi tim manyo kelo ichwang' ne jopiny manyogo Luande ma onege tekli. Obila bende oyango ni giyudo pala kama nek makamano nyotimore kendo lipod bero bende oyango ni nyoito ngimane kaluwore kod hinyruok ma nyoyudo. Kuna one friend niko naye kwa hii simu, kumbe alikuwa huko. Akaniambia asifla uko wapi? Kaambia niko kwa ofisi ya kina Luanda, wameniambia wanashughulikia Luanda kosi. Kaambia watu wana kudanganya. Bona kamekufa bona kako hapa chini. Watu wamendanganya mpaka lazima akwayo jotendwa oluongo yudhewa orom gi sectors wa mondo wakel kwe kind sectors wa Makisumo gi yudhewa. We also call for justice for the family mondo jomano nege go mondo be arrested because apani no nege innocently without committing a crime. Akwayo national government mondo omi wanwa otobe our chief security justice. Mimondo nyithinde ariyo moweyogo otimango oyud justice osom
to yud kaka gibiro proceed gi life gi. Wan kaka sector, wan at peace, waonge shida, waonge gwach mar revenge, wawe weche teni Nyasaye to kod sirikal. Kawane motende kod mana weche mag rakruok mabede paw siasa ni judito mag migawo mar arita omedo golo siem ne josiasa ma pacho ka kod johera magi ma chwalo lweny kod tulo e paw siasa. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kaloso e kanisa mar AIC Kipkelio ne kaunti ma Kericho osiemo jogo ma sani tiyo gi kweth njore e rocho rombe mag siasa. Jagoro mar migawo no Dr. Raymond Omolo ma bende oloso e kinde limbe mare e kaunti ma Migori bende golo siem ma kamano ka owacho ni ibiro kawo kang' mager mar chik ne jochan njore e siasa. So I want to request politicians, wale walikuwa Kakamega jana, wale walikuwa Nyeri, wale wamekuwa Nairobi, nendeni mikutano kwa amani. Nenda mkutano, tutaweka polisi kwa hiyo mkutano, lakini msitupatie hii comedy yenye mnaenda mkutano na tear gas, unaenda mkutano kuenda kujilinga tear gas mwenyewe, na unaenda mkutano kama umebeba majambazi na maguns na visu na mawe na marungu. That we will deal with it firmly. The IG has a responsibility to ensure yule mtu alikuwa anatupa tear gas jana ndio blame police officers. He must be searched and arrested for that kind of acts of trying to seek for sympathy and to incite the people of Kenya. There is only so much that the police can do. But there is a bigger part that rests on us as leaders, but also on the people of Kenya. So jo Migori nyaka puonjre gidak gi kwe. Okubi yao dhao kai tu penjo ni police ni kanye sama jigore. But ang'eyo gi paro ma wan godo kaka sirikal kotelo gi President Ruto ok wabi yienu mondo keth Migori. And we will not allow anyone else. Josiasa maketo sirikal tesre oseyo piny owacho kuom tulo kod monj manyo neno e romb siasa ma Kakamega manyo timore ngeso manyoro kama ng'at achiel nyo wito e ngimane. Kotelo kod jatend duond bura mar Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka kod jatend DCP Rigathi Gachagua, jatelo go koro dwaro ni jatend piny William Ruto kod jatend arita Kipchumba Murkomen mondo duok penjo ewi monjgo. Giwuoyo bang' yuoro e nyasi mar alam e kanisa mar PCEA Utawala e kaunti ma Nairobi kama giseyo kendo ginyiso geno margi ni kweth mar makwedo sirikal biro yombo e yiero maduong' ma 2027. Maisha yenu yajaribu jamani. Tujikomboe kutoka mauaji ya kiholela. Tujikomboe kutoka kubomolewa. Hata alisema atashinda milioni 2. Tunamtangazia Ruto atashindwa na zaidi ya milioni 4 na Wakenya. Tukisikizana ni Eugene Wamalwa mtampigia kura. Tukisikizana ni Dr. Matiang'i mtampigia kura. Nilienda mtihani na haikuibiwa. Utaiba kura zetu. Kawasuri nyakora mogene jagoro mongirore migawo kara jagoro mar migawo mar arita Dr. Raymond Omolo okone jotelo makaluo mabende nitiere duond bura mar ODM mondo ket dwach jopiny nyime e kinde ma gibiro keto twak mar winjruok mar siasa e kindgi kod jatend piny William Ruto ma otelo ne yiero ma 2027 e kinde mamoko kuom jotelo ma oyiere kaunti ma Migori bende omedo singo chung kod jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Jagoro mongere migawo no marite pacho kai Raymond Omolo mane ochopo alam ka achiel kod chenro ma Solomenda mar gedo ma kanisa no masirikisho e sub county ma Suna West kama ne otene kod gavana ma Migori Ochilo Yako Dume Suna West Peter Masara ka achiel kod mano ma uri mak Nyamita kod jotelo mamoko wane gwenge mag Kaluo pod ni piny e wechego mag dongruok kendo seche ma jotend siasa wacho weche mag pogo lewo mag siasa bende nyaka koro giketo weche mag dongruok mbele. Wach makamano siko jo siasa e kaunti ma Migori motingo Dume uri mak Nyamita ka achiel kod gavana ma Migori Ochilo Yako. As we do all the negotiations, let it not be lost on us what is important for the people of Migori and for the people of this region. Pod nitiere gap maduong' thurwa kaindi. Thurwa ka osedong' chien for a very long time. And we must be very deliberate. And we must challenge our leaders that as you go on with the negotiations,
let's not forget that this region needs affirmative action. Endo jo siaya duto go no wacho ni seche miyalo kaka ji dhi dak 2027 ka sirikal dhi mare dhi mbele kocha ni to nitie mar wananchi oyal miwinjo barabara mikwanogo iwinjo SGR mikwanogo gi stima mikwanogo aeti yalo kaka bendi pogo kombe ber kose ok ber kapok wa negotiate ni ng'ama dhi bedo kanye wabeduru kaka oganda kaka wajo Migori ka sama SGR chaicho orie Kisumu kadhi Uganda wambe wapush kae ndi Mheshimiwa Peter Masaran kodi ka gi governor to gi jotelo wamoko gite omiwa leg moro madhi kama madonjo Tanganyika kaka lo Migori. Jago ni mongere migaon marite pacho kae koji sasa moko e kaunti ma Migori manocho pejero ne maralam kanchiel ko Solomenda bende ne okono gene luo mondo koro chung motegno ko jatend piny Kenya William Ruto nikech dongruok ma osekelo kaluo. That for the first time in the history of our country you can access health services whether you have a salary or you don't have. We now have more than 29 million Kenyans enrolled on the insurance program platform of SHA. Because of what the president has done and because of what he's continuing to do on his account, on his own account, he deserves our 100% support. Gochne President Ruto nini kech no moso record ni waikore. Okwa gochne President Ruto nini kech wa munyoro ni kocha. We are going to vote the president for the things he has done. Mawacho ni riwo ganda mondo ganda obed gimoro achiel maginyalo go dwar miduoge gi lemo okawo thuolo mang'eny omiyo kwa uduto jodala wa mantiere ka ni wariure wabede i ODM. Kalabelo ne nitiere ni koko nyalo bedo e kinde nyasini okrudhi adek mosinzo gombo mar gila kom mar governor motingo governor masani Ochilo Ayako Jabun Masuna West Peter Masara kaachiel kod mano Mauri Mark Nyamita siasa mar kwe kaachiel kod luor ne onenore e kinde nyasini. Choka ni ng'ato ka ng'ato biro chunge tich mare. Peter Masara iwinjo ko kwano mage. Mirimbo samoro no ko wacho nikech jatende ni ka. Ana wacho ga pile niya ok ochuno ni nyaka wagore nyocha neno ka lweny omoko Migori ka lweny malich. To gima ne mako dhoga Mheshimiwa Masara governor ularango gi Joseph. Bedo governor nikech bedo tadhi bedo. Ano ke gima sechung moweyaga. Onge. To ura mani molo ka penje wach to kingeni mbunge to podane mbunge Masuna West to nyisa komoro maduong' kora kia ni en mane ke chan president okadwa bede koro ng'ata Masuna banko tuch ka podi nyiso jo Suna no ritiga par kwane gi gik mitimo to gibro winji kwane gi dadwaro ni katieko siasa na matieko 2032 ni tachom polo tir omiyo kariamb ne ng'ato okakiny ng'ato okaketh ne ng'ato awinjo ka siasa ogore maber ka to siasa bende ber en mani sai mapok ochopo. Mheshimiwa Nyamita iwacho ni ng'ama ok otiyo dhi dala iwacho kose ok iwacho an e hika mar adek kendo atiyo to kendo sa biro mana kaka biro pimo gik matimo ka e kaka biro pimo mauriri. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi jokanyo mag jotelo Migori loso weche mag siasa ng'ato ywa pien kaywa kochimo kore kinde ma iloso bul. Aya wawere kod mago. Jakom mar ODM Gladys Wanga otelo ne jotelo mamoko mag ODM emedo siro kang margi mar twag gi duond bura mar UDA motelo ne yiero mag 2027. Wanga wacho ni gibiro bedo piny gi UDA kata gipogo telo maromre e sirikal mar Manywanda. Jaod bura mar Kisumu West Rosa Buyu okwayo jo kaunti ma Kisumu mondo konye gero ODM komedo ni mosenindo Raila Odinga noweyogi ka gintiere telo mar broad based kendo mano e magisiro. Jotelogo oloso e nyasi mar cholo omenda mar jua sekta mar tije lwedo kata jua kali kod mamoko nyasi ma obagi Tom Mboya Labour College. Regret our decision to work together in this broad-based government. Neither do we regret our decision to give power to our party leader to progress conversation. Our mission as a political party is to capture power. We want to tell our supporters to remain focused, to remain united, to look at the bigger picture and
and the broader goal. In our Council of Governors, only one governor out of 15 ameenda kando. In our PG, only 5 MPs out of 100 ameenda kando. We have given Dr. Senator Oburu Oginga the mandate to begin negotiations for us, and that is where we are. Jatend piny William Ruto nyiero josiasa ma keto sirikande tesre ka wacho ni gionge kod teku mar yudo telo. Ruto wacho ni en kod rekod motegno kaluwore kod chenro mag dongruok ma osetimo. Ruto loso e kanisa mar JCM e kaunti ma Kiambu kama omedo chwako agenda ma en go ne jo Kenya ka en gi adier ni jo Kenya dok nuoye lwedo kendo miye telo e tielo mar ariyo. Nyika leo sema Jamhuri ya Kenya kuna watu wengi wangefanyika marais. Mimi ndio nilisimamia uchaguzi yako pale hiyo nao hapa. Na wakati alituambia alisikia anataka kuwa senator, nikamwambia praise the name of the Lord. Kila mtu ufanyika hii jam. Si mnajua pale tukipita Githurai inaanza jam. Inasumbua watu mpaka kufikia Museum Hill. Mimi nimewaeleza saa hizi na wapangia vile tulijenga ile barabara ya expressway kutoka Jomo Kenyatta mpaka Westlands. Sasa nafanya ukarabati mambo kidogo kidogo. Mwezi wa 9 mimi nakuja hapa kuanzisha expressway ya ile technical training college iko hapa. Tunawajengea hostels. Tumetoa milioni 230 ya kujenga hostels ya technical training college yenu hapa Ruiru. Na hiyo kazi imeanza tayari, na sio hiyo peke yake. For your information, tunajenga hostels Kiambu County ya watoto 8,000. Tutalinda serikali yako na tutaipigania hadi upate tamu yako ya pili. It is because we are witnesses. We can see, we can feel, we can touch the work of your hands. Ekuramogi kawa dhi nyime kendo wakaw yweyo mana mokwongo mana matin wang'iye kaka jomandiko pachgi. Yoramo wiyoga wuoda hero George Bati wachone fwanero imondo molo kinene okay. Amor kodi fwane japuonj Duncan aoro dhiambo wuor bende. Paul Onyango kani tira lingo asembo wachone no malera ahinya timo mos ne familia mar jalo manyo wito ngimane e tulo mar siasa. Erokamano in bende kuom oro ote mari anoka Councillor Francis Obwanda wachoni Daddy Cool and Francis Obwanda neno Ramogi TV malera ahinya gemra mola yie kod siasa mar kwe motimore Migori kawuono. Mane siasa ma wadwaro, ok wadwa ni nyithindwa onegi kata ohinyre weche mag siasa. Architect Evans Asio mano wuod Karachuonyo ng'isa ni Bati winji maber kendo Ramogi biro no malera ahinya kaka ODM waloso gi dwala achiel kawan gi wakao power mano okay, kawang ni wakao power mano Architect Evans Asio karo Serena Nyaboro ajeni anto ablemo jende michulo pesa mondo keth romo maga siasa ahinya to mago ma otenre kod jolinda mwananchi mano kaluwore kod karo Serena. Archbishop Okoth Okoye Nyasago Redegmo ajeni ni sigombre kothe magoyo piny ohudhira. Erokamano ahinya in bende kuom kete Ramogi TV. Yiena mondo kaw yugi kanyo ka duogo podan gi weche mamoko ma en Ramogi TV ratiro. Ariyo tarik 24 dwe mar ariyo wadhi donjo e chiro mar ohala mar pesa kod mwandu. Ng'eyo kaka otiyo kod thuolo ma ochiwo mar keto pesa e kembe mag Kenya.
riwri kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny ka otwak kod Shemo Uko, manager mar Data Services and Operations e Nairobi Securities Exchange, mabiro nyisi paro magin godo ewi kaka inyalo tiyo gi pesa kendo gibiro konyi ng'ado rieko maber ewi kaka inyalo nyuolo pesani. Mae kik bai, tich ariyo, saa 1 nyaka saa 1:30 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Riwruok mar jopuonj mar Kupet koro dwaro mondo duol mandiko jopuonj e tich e pacho ka TSC mondo orkwayo od bura mar loko chike mage mondo onywand jopuonj manyalo puonjo kit somo magikoni pod onge kod jopuonj e grade mar 10. E twak mare jagoro maduong' mar Kupet kelo Misori kod Ramogi TV odiochieng' ma kawuono okoni higani dhi kalokruok okoneno e kind kit somo mar 844 kata 844 kod CBE e senior school kaka Judith Omondi lero. Akelo okoni tiegruok matindo ma TSC osebedo ka chiwo ne jopuonj ok migi lony ma oromo e kit somo ma ichwalo e yor lony mar CBE. Gi ndalo matin to skunde yudo yweyo mar half term. Ywak nitie ni kamoro migawo mar somo nyalo golo kothoth kit somo e thoth skunde ahinya to manie lai mag kwano, science, lony manyasani, tije mag lwedo, thothgi manie STEM kod arts and sport, kalore ni skunde onge kod jopuonj manyalo puonjo somogi. Riwruok mar jopuonj mar Kupet kokalo kuom jagoro margi Akelo Misori koni e jumbe 4 ma jopuonjregi osebedo e skul, rem pod neno kendo chuno jopuonjre mondo lok kit somo mane ok gihero nikech jopuonj onge. Kaluwore gi kaka ne wachako CBE or CBC, ne wachake ka ok wang'eyo so many things mane dwarore. Inyalo paro ni wachako gi 14 learning areas, mwachako whittle down to 9 learning areas. To mae nobiro nikech ang'o? Magi obiro nikech wan gi midhiero mar staffing mar schools, wan gi midhiero mar facilities mag schools, wan gi midhiero mar infrastructure mar schools. Wawacho ni en technology oriented, we need to use computers. Computers nitiere skunde mang'eny ma pod iyudo ka nyithindo learn under trees. Koro ere kaka dang' connect electricity to be used under tree. E twak marwa kod Akelo Misori okoni tiegruok maduol mandiko jopuonj TSC osebedo katimo ne jopuonj ok mul moko kuom lai kaka tuke kod tije lwedo kaka mag sitima, udwak kod gedo. Jopuonj pod ni nono kendo ka ok orangi to jopuonjre dhi lal ma oko ka okit somogi. Cannot your team retooling the month of December and part of January. Retooling ne oko embrace all the learning areas. Nikech Teacher Service Commission ne onge gi jopuonj moromo e all the learning areas. One of them en kaka sports, another one en kaka these technical areas like electricity, home science, and even woodwork and
building and construction. These ones are new learning areas. Mandio puonjgi mana nitiere skunde. No say golmo the public service. Magi puonje TTI. The main infrastructure in school for Alana en japuonj. To ka japuonj no onge, geche ni kata books bed mar 1001, kata wabed gi technology machal nade manyalo enhance learning. To pod ok wanyal timo nikech japuonj must be a facilitator. Kakoro gidwaro mondo mi TSC odhi e od bura or kwayo mar loko chikegi mondo mi gimany jolony ma inyalo nywandi e TSC mondo puonj kit somogi ma ok puonjie kuonde tiegruok mag jopuonj. Teacher Service Commission podo dak mana e traditional role mare mobedo created gi the constitution. Ni gin ginyalo mana employ trained teachers. To koro en high time mondo giyaw this space nikech mondo wa succeed a CBE implementation nyaka wayie ni Teacher Service Commission pok nocho obedo gi jopuonj moromo e learning areas te e areas masekwanogo. Koro sani endi nyaka gi bed gi regulation ni sani wanyalo yaw and en gima nyalo timore within just a day. Gidhi e parliament, gikwayo parliament mondo omi oloki Teacher Service Commission Act 2012 mondo wabed gi TSC Act mo embrace the CBE curriculum. Nyaka sani piny owacho koni gisechwalo atamalo 70 mag buge e skunde duto kendo thoth kit somo osechak puonji. Judith Omondi, Ramogi TV. Kowere kon mar ndichuo moro kod min ode maduto ni kod ng'ol mar winjo e gweng' ma Miyal apa kwamo e kachung'od bura ma Ndhiwai County ma Homa Bay kalo e ngima matek kaluwore gi nok mar yuto kod akwede magiyudo. Jafumbo mar Walia Beach miyowa sigandgi. Minode Joflin Cheptai maduto ni kod ng'ol mar winjo osebiro koda kuom higni moingo 8 kod nyithindgi adek maduto to wuoyo kendo winjo wach e dalagi manitie gweng' ma Miyal apa kwame kachud bura ma Ndhiwa Jak kod minode osebiro ka thuthni kod tije mag ot kata doko ni giduto gin kod ng'ol mar winjo. Minode kokalo kuom jalok wach kone gineno pek e kinde ma gidhi manyo gigo ma gikonyore e odgi kendo kata manyo chenro mag thieth ne nyithindgi ok yor kata matin kaluwore gi akwede ma giyudo e ute mag thieth mopogore ma gidhiye. Wana communicate na mzee yake mzuri. Sasa shida ni kuongea, wakienda soko ndio watu wengine wanamwangalia wanamdharau. Kienda kisiagi anarudi, kifika saa 9 anarudi anatulia. Watoto wake wanaongea wote, ameshukuru Mungu. Akipeleka mtoto hospitali inakuwa ngumu kucommunicate na watu wenye hospitali. Akipeleka mtoto mwingine anamfukuza kwanza, anaambiwa ngoje kidogo, anadumiwa wengine wa nyuma. Alafu anadumiwa kama umemaliza wote. Hapo ndio anakuwa na changamoto, kwa nini ametengwa peke yake. Bende Jak kokalo kuom jaloko wacho ni biro ne gin kod ng'ol mar winjo wach kata mana menyo ne familia mar en chandruok maduong' kendo ma osemiyogi kalo ngima matek e odgi ma samoro girem kata yudo chiemo ma ginyalo chamo kod nyithindgi. Inakuwa ngumu akiwa katikati ya wenzake juu yeye aongei na wengine wanaongea, sasa kazi inakuwa ngumu. Wengine wanatoka wanaenda kutafuta, lakini sasa yeye anashindwa venye atatoka juu communication inakuwa ni shida. Sasa inakuwa kutafuta ni ngumu juu wengine wanamwambia anga yeye asikii. Sasa inakuwa ni stress kutafutia watoto wake. Atamalo maduong' mag tije mag odgi thothne timone kod min gi jena doyo mabende okawo ting' mar ngonye kwayego kaluwore kod ng'ol mar wuode kod minode ka ok ni wuode no kata doko ni kod certificate mage to mondo oyud tich ok en gima yot kata matin. Wuod ma arito negi nyithindo kata sagotieno aliawogi ka nyathi ywak an ma chandora kodgi nyaka achiew gi ma gichung gi konya nikech ok ginyal winjo. Koro kata ka nyathi tuo an matere osiptal, yuto mar Jak onge, nodhi sikul to pok oyudo gimoro amora, ogike oaye gi e college pagari otimo en gi certificate. Koro kaka noano an matek atuo go chiege, atero osiptal amanyo pesa ma athiedhe makele dala, kata chiege kadhi nyuol adhi kode osiptal
mo nyuol machaka kele nyaka dala na ka kenda ne mang'e kaka nyathi chiemo kaka timo gimoro amora nikech pod onge kaka onyalo yudo to gi jomong'ol. Coordinator mar riwruok mar piny owacho ma ong'ere ni Child Fund Mary Ochieng wacho ni familia no en achiel kuom familia ma gisebedo ka gisiro ndhiwa kaka ginyalo rito nyithindgi e yo mowinjore kane okone dwaro nitie mondo familia mar Jacob yud osir. Ji mang'eny yudore ni gibedo gin jonyuol to kaka gidwa timo tijni chandogi. Kendo kane wachako ne wan kod weche mang'eny mane chando jonyuol e kuonde ma watiye kaka ndhiwa. Sana sana weche mag nyithindo mok yud chiemo makare, madongo gi othirno, nyithindo ma ojwang'a otin kabisa to min gi osejwang'e kata wuon gi osejwang'e ok miye rit makare, nyithindo mane irochore tichegi to kod dondruok mag dudi mang'eny mane timore mamiyo ng'ama ne hinyore kabisa sana sana en nyathi matin ma project wani ne temo mondo mi orite yo makare. Koro wasebedo ka wapuonjo jonyuol gi yore mang'eny mag rito nyithindo mondo mi nyithindo donge yo makare. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nakoro mogi Gor Mahia omayo muya klab mar KCB kendo rodho gi gonde adek kuom ling thi e tuk lig ma pacho kama no tugi alap ma Nyayo National Stadium. Gonde Gor olo kod jatugo Enoch Morrison e dakika mar 24 kapok Sharif Musa medo mar ariyo e dakika mar 28. Samuel Kapen bang'e noloyo ne Kogalo gol mar adek kendo mogik e dakika mar 43. Kogalo koro pod onyonore e wi mesa mar lig maduong' ma pacho ka kod points 46 kilwe kod AFC Leopards mane kod points 40. E tuke mamoko mar lig no Kenya Police owuok amodhi maonge gonde kod Mara Sugar to Kamara Sugar to oyudo loch mar gonde 2-1 e tuke kod Ulinzi Stars. It's broken through, brings it out to Capena. He's in pole position. Capena has put it in the net. After the hard work and after being I think Gor Mahia, you look at early stages of the game and last part of the game, they are always dangerous. You look at the match they played against AP Bomet, they scored first quarter of the game, and last quarter of the game they scored winning goal. So we knew that they are going to be hard on us, and we also knew they are going to keep the ball. We were very, very excited. The way and manner we scored the goals in the first half, how we played, we were a little bit aggressive. We knew it's going to be tough, especially when it's also rained. Then it's not like you are not in control of the game, and so we decided to be aggressive. We decided we were going to be aggressive in the style of play, and we didn't want to give them a necessary chance to control the game, and we did that very well. But the way and manner we played, how we constructed the passes to the wider areas, and then was wonderful, and it was very, very exciting. Giko mar weche manyien mag ratil nyakora mogi duoka to twak mar ratil biro ne achiel kachiel jaloko mar osebedo Liz Otieno kik di mabor nyinge George Bateno kawenda Eduardo Oro ma en jatend kweth mathoth e od bura mar county ma Migori osedonjo kaka achiel kod Jojo Mamba ma en MCA ma North Kanyamkago bende osedonjo ka. Twak mar ratil lweny siasa en ang'o makelo? En lweny ang'o e siasa? Kik dhi mabor nyakora mogi parni ogore malo to gore mwalo kineno kaka Linda Mwananchi, Linda Ground, kweth maketo sirikal tesre ywak nes obila koni gin gionge gi tudruok moro amora kod lwenje mosebedo kaneno e gwenge ma Migori kocha nyakora mogi kawuono bedo gi kwe kata kamano omed kwagi jotelo kaachiel kod jopiny ni kik ubed jo athua. Kik dhi mabor, twak mar ratil biro ni bang' nyeri machuok kende. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi.
bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Beikori mar doke pacho kama sigendni lero gimor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, time machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Nifiche ndani ya mabawa yako, fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *81#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ekar chakruok, wach nenitie, wach loso mbaka, to mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyok dhi e counties. Wach bende nyaka kol, manon iye matut. Nitie josiasa masegwenyrago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gidwaro mano mar yudo duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi mae siro mawachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiochieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manego bed ni gitimo to gin mage mokowinjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kaka obiro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro ruto lingti. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yonero ma adiba. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidongi neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kaka wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar mbakoromo i wacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Nyakwaramogi kaka nasingo ni twak mar Ratil biro bang' nyiri machuo kende wenda osebedo piny ka Nyakwaramogi mondo wago kodgi mbaka wakete Ratil to ang'o ma miyo
lweny neno e paw siasa. King'iyo sirikal mamalo kata jo siasa manitiere malo miluongo ni national politics bende ywagruok nitie. Kidhi e ground kucha bende neno ka moko ywak ni dirruok nitie ka kod kacha. Ang'o makelo ma? Diponi en ni luoro moro bedo koponi jatelo bede kom to oko tiyo yo makare ka itemo soke mondo ti koso ang'o matimore koso en ni koro ng'ama osebed dwani mondo mi obed gwendo gara mogare kama obedieno. Ang'o makelo ma? To japiny to ni kanye e kinde ma ywaruok gi betie? Kech waseneno ka thoe wuok to joma ihinyo gin jopiny ma samoro yware rombe mag siasa moko koni gin ne gionge kod tudruok moro amora. Nyakwara mogi machiegni e twak mar ratil ma kawuono amen mar siasa. Ang'o makelo? An ka kod Jojo Mamba ma en MCA ma North Kanyamkago kaachiel kod Edward Oro ma en jatend kweth mathoth e od bura mar kaunti ma Migori. Nwabedo kodgi ka tarik 25 dwe mar adek higa mokalo. Kawuono wantie odiochieng' onogo bende nwalose weche motenore kod lwenje mag siasa. Ang'o momiyo chiegni higa achiel mangima gigi chak neno kendo? Pod odong' nyakwara mogi higa achiel gi dweche madirom 5 kama to ji dhi e debe 2027. Ang'o matimore? Ang'o momiyo neno gi e sani ni lwenje nyaka bedi to japinye ma hinyore? Mokwongo kapok wadonje mano, giduto giwuok e County Assembly ma Migori. Erokamano ne Majority Leader kuom yudo thuolo mar biro e Ramogi TV kendo twak mar Atilo. Erokamano Jojo Mamba kuom yudo thuolo kendo. Migori wacho nang'o? Nyocha ng'eno wa yweyo mar giko higa kendo donjo to oganda jo Migori diher mondo ging'e ni to mesa mar Migori Assembly kata Migori County kokalo kuom jood bura mane giyiero e County Assembly no oting'o ne giang'o. Majority wachaka ne kodi nyiso ni to Migori chal nade? Erokamano ahinya George Bati. Mokwongo we agoni erokamano kuom miyowa thuolo mondo wabiwago mbaka gi jo Migori e weche ma dhi mbele Migori. Migori en kama wasetayo kendo an agone Nyasaye erokamano nikech nomiya thuolo matayo e higa mane gavana Obado nitie kendo sani kendo ataye kaluwore gi gavana ma Ochilo Yako nitie. Migori ni opara kendo an gi geno ni bang' tam mag gavana ariyo gi wabiro bedo gi Migori maber maloyo kaka nwayude. Okay. Erokamano nya chal nade Omamba Migori kama iwuoke? Bang' tam mar governors ariyo gi wabiro bedo gi Migori ma perfect. Mano wach mopong' miluogo yo from Majority Leader. Matiende ni kamubede ni he confirms ni okwan maber ahinya so far. Maybe kamantie ni odhi tam maluwo wayuda serious candidate kaka neno gintie cha biro duoko Migori ochiko kata ka wadhi Singapore. Migori ochiko Uganda. Wadhi luoro baracha okwan maber but Migori dwaro lemo and serious prayers kendo mana mar joro nikore wach mondo wang'e gimomiyo wan gi tabu Migori. Yes. All right. Majority Leader wacho ni bang' tam mar jotelo ariyo mosebet Migori dhi bedo maber. Omamba koni onyalo bedo maber to luoro nitie ma jomoko yud negi glucose kata glucose to dipo ka ondulore piny e yo. Ok ang'e ni mane gima Majority nyaka gie sani king'iyo rate kaka osetayoru kaka weche osedhi both assembly gi executive tudruok gi winjruok manyalo kelo ber nikech nitiere thoth chike miloso e assembly mamiyo executive tiyo manyalo chopo ne jopiny. Diponi gik mayware gi gin ywaruok maluwore kod chike ma un wegi mowinjo bed ni ukalo koso ang'o matimore? Erokamano Bati. An ng'eno kabiro go lam ne ng'ato. Yes. To kaluwore gi kata kaka ne wasebedo kitanto nya donje tam mar ariyo Mamba ne nie tam mokwongo. Yes, mar ne gin higni 10 kidhi e ward ne akia kapo ni nitie ECD ma pok ger nyaka sani akia to an kama ECD oseger te nyiso ni nitie kama waneno to gima ng'eyo challenge ma wan go e Migori jo siasa ng'eny gi samoro dwa mana mondo gilgo ohala ok gigo siasa mar gero Migori. Emomiyo asika wacho ni onego iher Migori mokwongo kapok idwaro mari nikech ang'o ma ok rum e pinyni to gima duong' gima ne we chien nodong' karapar. Koro gimomiyo gino nodong' karapar en ni sama miyi thuolo ma mondo itije ne jopiny titiye yo manyalo loko ngima jopiny
kar chakruok wan Migori unlike Homa Bay ng'eni kata county assembly noyud koseger gi Tom Mboya. Wan Migori county assembly kata gi executive office noger gi jo council. Muskari Kombe manoyawonwa assembly nyaka kawuono kama wabeteni. Koro sani kama wantie ni nyaka wachake gimoro wanya weyo piny ka mondo dong karapar. Koro kik wamany ne ng'ato tich nikech manyo ne ng'ato tich to ok nyal konyowa. Laro tenda be ok nyal konyowa. Wan gima wadwaro ni mondo Migori, nyithi Migori oyude kama ginya some. An amor kaka wacho ni sani kidhi South Sako tibo yudo ka skul ma nyithindo some tie yien to rumo. Okay. Koro wamanyo makang' machielo. Penjo mara kaluwore gi mano majority en ni nitiere jotelo malaro tenda Migori momiyo samoro waneno ka nitiere gwandruok kose maywayo weche mag tich. King'iyo mos ang'o ma jogi laro. Ng'ato mi tich e National Assembly to siko mana ni ng'ato owuoro tuo ni ang'o. Ok owuor mana nikech ni idwa chiemo moro ka kar mondo iger piny. To misechamo mano miyi mathin mano wuondgi go e parliament 1,100,000 cha. Oneno ni tin osechamo tieko kar mondo ket tekone e chamo mang'eny ma koro nitie 4 trillion budget mar Kenya. Kipenjo kata Omamba ka obedo jauriri. Pesa di madhi uriri ok doduoki. Obo nyisi mani idwa ket Gogo Falls. Gogo Falls en gir national, ok en gir Kenya mangima, ok en gir jouriri. To kopenje ni George, un kaka jouriri, budget ang'o momiyo sani jouriri nitie gi ng'at manie bunge. Bo tame duoko nikech king'iyo mos. Ibo yudo ni oyo, jogi pako Gogo Falls, jogi kuri ka gidwaro bank. Dang' idwaro bank nade? To higni 10 ne un gi governor. Okay. Majority penjo. Odwaro nade? Odwaro. Babati ere gimi dwaro duoko. Awacho ni odwaro bank nade to higni 10. But next time ibe koro nyaka yier na miduoko. Oda Omamba. Nyocha wacho last time ni marwa ni e majority wawinje kaka wuoyo. Sure debate. Ni awol majority leader wacho ni an aspirant moro dwaro tenda. Ni koro kan gi dok South Sako, ingeni ma host mare governor. Koro samoro gi madho chai, to ke gore mbaka ni ngene jogo dwaro mana tenda. Let me ask you. I really didn't want to go this direction, but let me ask you. Ipenjo majority penjo nde. Ang'o matimore Migori? En orengo dhi koni 4 trillion ma national Omamba nokoni kia Gogo Falls. Biwinjo wach malong'o ma kuom jallo mariembo government business e ot. Adwa ni jaki penj majority leader. Omewa infrastructural development ma Migori. Obado musiko luongo ni ingere ka pile ni kia no timo 10 years ne. When Obado was living, no we ka Migori yudo around 7 to 8 billion. Sane wa yudo chiko 14 billion. Apenji 14 billion. Kawuono ne gimoro timore maber kabisa George. Kawuono ne kwenitie kama ne wantie Arambe Mawasi bete. Kene ne giluoro PS. Ne kwenitie maber kabisa. To one of the members of parliament kuchungo to kwano gik motimo kama ae. Mano Mheshimiwa Masara. So MP Mauriri be kuchungo to koni oyo kwadwaro. Ng'ato wacha ni ma. MCA wa moro wuyo matek kabisa mukoni gini oge koko madhi bedi ng'ato biro chung gimo setim. So the question mwapenjo ka maparo ni majority leader ni geduoko mewa. Kano maybe wawe manutengi kano mi governor thuolo mondo lerie gik mosetim. Ingino wacho ni gige no agero ni wasechielo choma wasimbete. Kendo ng'at to governor kinyo ningo dhi oriemba ng'ama nondiko ne ni wasetimo tije mang'eny ka wasechielo nyaka chiro ma Wasimbete, no, not chiro, choma Wasimbete. We are talking about 7-point-something billion. Ok no biro kato majority kono wamnane. Gimaa osetim. To every time ipenjo ni to dwa mano compare governor masani gima no osetiyo. Ni kata undonge no time higa par. Ne okuket bank go. Onge ng'ama kwayo the current government bank uriri. Issue en kania. Can you account for 7 billion? Moseni.
mikone flag under project sorry e buo projects madongo 1 2 3 4 e buo project matindo 1 2 3 4 to gino jogi be voters jok mosiko ni ok oningo penjigi. Mheshimiwa Masara isa vota, Mheshimiwa Nyamita isa vota. So nyingo kuna jini ma osetimo kama nikech gik mena Mheshimiwa Masara gini penjogi wan moningo penji ot. And why not you? Ngomi ku penji ngamodino doge. Majority penjo. Ma en majority mari. Ngamodino do doge. mu mbaka mu penjo mamba ichunga ni Mr. Speaker order. Adwani an carry a point of order mondo mi awuo. Kasto. Ineno. We okan kipenja duoki. Yes. Ngamodino no. Giri no kal kata house business. Ne dua penjo. Bingine ne wakalo budget kamane e dwe mane. Last year June. Sani ko ka wadonge 2 months to end of financial year. Ki penjo no ni dua di penjo. Is a member of the house business committee. Okal. Kuro nga achiel kuom joma nego Migori. Tani ngini gige nego dhi kunde magirome to wacho ni ani CD na oseger te. Majority ni ka. Ingeni iwacho gani ya. Yes. Ni ja siasa nyaka bed jamiriambo. Mana achiel kuom gik maduoko Kenya wachien. To Migori dwa duoke chien ahinya. Nikech asebedi assembly masani, yes. Abedi assembly machon. Ni ungo mambe machon. Ne wan kata yo mambe mar ariyo. Yes. Koro miyo gik madango wach ni wagengo ne ji sani gi. Gin miriambo nikech en owuon. Gi kisungu nego te ma samoro nyamanyo point e weche 200 kapok point odonjo. Oyie ne flow. Makata nyicha ne wan kode flow mo nuore wach mo nuore on wawene mondo nuore anwa nikech point pod warito mondo gol tok wuogi. Koro miyo miriambo mani ngado tamie house business committee ok discuss gima ngato wacho. O discuss mana gima dwa dhi e ot. Koro en mana pango ni ma obi kaka ngamo sebedo tam mar adek okoni go wuond jopiny ni house business yalo gima ngato dwa dhi yale ot. Omiyo miriambo wawere urugo. Mar ariyo kaka Migori kiwacho development nikech anto na atiyo tam mar ariyo ni abedo majority matin. Kendo dalo nano ema pani dongruok obede Migori nikech ka ng'iyo mos to kata en igni abich mano kuongo mokalo to kamwuono sama wuoyo kodi pod kidhi west gine north Kenya mkago ibo yudo ka pod gidwa goro ECD. Iwora ng'ane timore. Nyithindo pod inyayo ni somo e tie yien. Nyiso ni nitie kaka ne waketo makoro wanyalo go mbaka mondo Migori otimre nade odongre. To gima duong' manokelo ka en yalo ni to ji larango. Nikech walarango ang'o mwalaro nikech ka en adiera ni an adwani mondo atel ka jopiny oyie ni mondo atel e kom mar MP. Ok atel e kom mar MP. Jopiny oyie na atel e kom mar MCA. Mane matiye to mar governor be atiye kochopo nikech sirikal riek en wuon pesa kendo en wuon idea. Oketo dweche 3 mag campaign. Inti campaign sa dwaro ang'o? Kok idwa mana rocho gima ng'at moro dwaro mondo otimni. So adwani wacha diera kendo kik wawuond jopiny. Migori onge koko. An kama goyo siasa ni, an ok agora gi ng'ato, ok wagore gi ng'ato, ok dwaher mondo ng'ato gore, be ok ni yuda ka wuotho gi ji, gi group, ni koro wuotho go wapango katek, jopiny bo miya duoko. To miya ana dwaro ni ka wan duto wan jo Migori, wagoga mbaka maber, wapima wach, to wawe miriambo. Bende mori nitiere samoro lweny magore Migori, ma ineno ka samoro ji ringo kata ji chochni bedo mar arita kwe, kata mane boma nikech un assembly maru, nitiere Migori ma kopo ni koko bede i town to kata mana yalo gik manyalo konyo jopiny ok unyal dhi. Bende mori kaka jatelo majority ni koko gi betie Migori. En dok chien miwuoro. To kiyudo pok aneno MCAs mokelo koko nyaka sama wachopeni. Chon kata ne nitie koko moko matindo mane wuok ni ji larango to sani pok aneno MCA nikech wabed piny mwawuo mwawach gimoro mwayud duoko ne. Walore gi wach. To koko makoro wuok e liel ni koko mawuok makoro ng'ato nyalo wuok masiem nyawadgi ni. Amora ahinya ni osiepna Mak Nyamita. Kane koko gi wuok moneno ka ok nyal kelo koko wacho ni oyo anto koro tindo ok adwa dhi e liel. Anyalo dhi e liel sama kenda ta wuok gi jogi. To koro kanye makoro gichako larre gi Masara koro dwaro ni en thuon ahinya
en onya siemo gavana oada komi ng'ato telo wene oti kasa ochopo timbi ti mari. Ineno but yes wabiro deviate from the time watin en locho dera kang'o mane ma ng'ata chiele miwene liete ni dhiyen iwinjo ka majority leader wacho ni ma ogone ero kamano ne market no osewacho ni en koro kopo ni dhi liel gi jatelo ma gavana ne makelo ne tabu to koro en tindo wede obiro dhi sama ng'ato onge koro masare monero ni eto rwath odwa gine tiarore gi gavana koro temo wacho ni karo tiarre atiara. What I am saying en niya mano winjo ji oluorre mano winjo jurisdiction ka jurisdiction mar ng'ato. The governor en ochila yako, he must be respected. Yes. The MP for Suna West is Francis Masara, he must be respected. The MP for Awendo and Walter and the MP for Uriri is Nyameta. Now kawuono the master of ceremony owacho ni I am now inviting the area MCA, who will in turn invite the speaker, and the speaker will recognize the MCS manka. Then cast to luongo area MP to luongo governor. No timore kamano. Koko no kobedo katedi. To kineno clip makoro nyokelo koko makoro walando kani. Nineno ka liel mane joka nitie, master of ceremony ko sieti to luongo governor bypassing the area MP to bedo piny. Donge jolup ne biro wacho ni ma achaya. Ok miya MP no thuolo wacha gige ne marichogo oluong governor because governor ema nyaka tieke. In fact by luongo governor en go opportunity mar duoko gik mane ng'ato wacho mok ni ka. Kana iko joga na ariyo dala. May God rest their soul in peace. Governor came and he came very early. He sat. Kugi at some point to koni en makoro the cow microphone or yambo program. Nyameta being ways ne oko contest. No we yawe luongo en luonge. No kutieko wuoyi ng'ato. You get the point? So jogi or respect jurisdiction margi. Ka governor obire constituency ng'ato oweya ng'ado luonge to giwuoyo to gino rumo gi kanyo. Kech yiero to next year. To jopiny gi bo se decide ng'ama gidhi yiero. You say decide. Are you sure? Hey. Domigol. Ose no listen. Ose yiero igini Ken to no weyo. Ken no weyo wach yiero bi diere mana nono. Kapodi wacho mari yiero kata ma next year. Kata defense okonyal gi chu no defense. No way. Mamba. He that alleges must be given opportunity to defend the more alleged. Allege and that's why I'm saying you need to onge the watch on there. Onge we wait. Koro me time on arrest. No, I mean really. Ken majority leader. Ingeni manyo liete. Ingeni okabiwe no interrupt. Kata ambe okabiye kawuono. Magi mane timo chiengcha okabiye ni kawuono. Adwa no awinjre uru. Nika kidwa wacho gik moko. Kidwa wacho. Ken no se weyo constitution. Nawe nade. Initie word man. Machando jo word. Ok mako na doge gik wacho. Mamba we Miriambo. Ineno kido ma Miriambo. I want to justify. Ingeni mamba. No. Kamano mondo wadhi. Ingeni mane gima na understand. Order majority order. Kawuna dagi nikech ineno. Order majority order mamba. Mondo wabed gi constructive. So the response mondo wabed gi constructive engagement. Yes. Wabed gi constructive engagement. Majority leader mislead. Mislead who? Iwinjo. Nikech samo wacho ere mochwanya nyagol. No, Iriam. Karepodine race. So okwanya yire majority leader ni every kibedo ng'adoge teka bunge dwaro quality engagement mago to nase kao te an go emo mi okay wala iwacho gimoro ma gipoint mai kako timowa e bunge koro mado yie koro kato kawuna wuoe
So, George. You were everywhere. Dogging ngeny makata ka probation. But he didn't protect her from Kawuono to okabi yemo. Ni bire luwe. Kare mana ngama no bire luwe. Ingine machalo gi master ne no pone ni o mama ne to wuo podi. Kiki yene ka mamba ka onge master. Ingine go lam, ini go lam, awinyo ni dwa. No, it's okay. Lam to ema wantie ko. MP midwa bedo no. To ken kata ino nyuli jo. Kata ino nyuli ngama police. No, but it's going to mislead her. It's okay. Majority go mamba. No, doge we bedo mangeny. Japiny mano yiero jotelo ma Migori. Ni dwaro duoko. Ni nyaka karango ma chandruok ni nyalo betie. Nyaka karango ma sama koko bedo to ohala margi dhi kethore. Nyaka karango ma sama koko bedo to nyithindo dhi hinyore. Mondo ka ji orieyo kama koro itae dongruok miwacho ma uduto uyiero ni ujo bed ni dongruok eming'iye agenda maduong'. To dongruok bedo ni ng'ama ngima ok ng'ama samoro. George waduoki. Nyocha wane liel. Gi ang'o makelo koko Migori. Nyocha wane liel. One of our colleagues, Matthew Bay County, nyocha men gi otho. Koro wadhi wachunge, ta an adhi dhi chunge liel moro machielo dala. Wan nyaka gi FCPM badi. Wabedo. Mheshimiwa Masaro biro owuok. Mheshimiwa Gavana obiro bedo mamesa rumo. Moso rekode owuok. Koro akwa rusa. Ne wan gi Mheshimiwa Elizabeth Ochae ma vota ne. Koro wawuok mondo dropa mondo dhi. Binge ni gari no. Ng'ato wuoka and is in the video here. Mo yecha lao Mheshimiwa Elizabeth Ochae no cha Gavana. Nuwoyo kode. No, you are not the interviewer, so keep quiet. No, you have to keep quiet. No, keep quiet. We are not going to allow you to mislead people. No, we'll stop. No, but you must stop. No, you must stop it. Otherwise, we are not going majority. No, it's okay. Open your majority. No, you must be disciplined. You give me time to respond. No, listen. No, listen. So you must listen. Keep it okay formed opinion. Time me Kiki na defend ni tija. Order mamba. Ingeni ngani biro ka giparo mar majority. Moko jaltia. This is my junior. Junior This is my colleague junior. I must be respectful. Order mamba. Ingeni be die mar gi majority leader bi okonya telo mamba. Ingeni respect which demo keto. What ani mondo. What temo kama mondo jopiny kik winj gik watimo. Ango midwa. So listen. Ano kan defender mar governor. No, then listen. Koro kiki expect need what kelo gimoro. Kibiro ka defender na. Defender. Very go. Wacha. We will handle it. Majority. No, we will handle it. Majority. Kwani yeto ene. Baba you are my colleague junior. Otherwise, allo idikechato kumaeni achope mabele ma. Allo imatini kechana rio na machobuka. Into babu we mukodi. Order. Yo ping dwa ng'eyo. Bod watama. Onge tamo ng'ato ka anema manage gidi. Yo ping dwa ng'eyo. Ni nyaka kama kuro ji ochopeni. Chandruok bedo kanye nikech kwa bedo gi back and forth mang'eny. Maendi bro. George, abro kuma ne ung'ada. Kendo ko kadoket, I will stop this interview. Kwa alien. To Honorable Elizabeth Ochae, a woman. Iyecho lawe. Tiar. And I saw. Then I couldn't stop. Wadhiye gari waka. Kwa donje gari. And the videos are there. Tachiel kuom nyiri manobiro. We normally see a Sakomar governor. Kao kidi. Togogo gari ni tap dereo. Kowacho ni mama ni cha governor. Mama ni to vote mare. Nyakono ingi picha ni report ko police. Yes, I'm your number here. I have open number. George, I'm not going to stop. I am dropping somewhere. I am dropping somewhere. He will not interact with me. You do defending. So, this guy look, I think he's not sober. Order, Omamba. Execute your point. So, more go gari ni mode. So my question is, can it be a difference in your telo mamalo? Ere kaka a member of county assembly donje manyaka gache go. Up to now, manu votane. O majority leader ma take care of our welfare. We went, we reported, and the police is handling that. Of course, when I reached out on him, he said the best thing to do is to report that. Nongisi kamano.
We reported. Right. So, that same day, Nenity chaos a CBD Mamiguri for close to 3-4 hours. Onge miyo moro mane chungo manomena madang yude ohala moro dhi ng'iewo go mogo ok nyal dhi mbele. Machunga moro ma ng'ato uso jangwari mana mating'o ng'ato ok nyal dhi mbele. Matho dhi owuoki. Do we really need to die? That is the question. That is the question. That is what we That's why we are asking this, Omamba. Must people die more do people get elected? And you are the elected leaders. leaders. As I finish that case. Yes. Why is it always either Honorable Mark Jamaica with the governor or Honorable Masara with the governor? You get the point? And some other chan work ni work can gigio timore awendo ni neno giko timore. Kane Mheshimiwa Masaro dhi lema wendo ni neno gimo timore. Kane Mheshimiwa Nyamita odhi pap kaigo opira ni neno gimo timore. Dunge samoro bende wanyalo weya ni ya. Ng'ato ka ng'ato, because of expression freedom of speech and of expression. Wacha mari no? Okay. Ng'ane wach mare, jogi rom jogo koro decide. All right. Masa ken. Ingeni erokamano ingeni kaka nene an ingeni kama chunge an achung kama neutral jogi tegi no siepena tasemanyo ma yudo ni tuo joma gombo kom mar governor ni en mondo gimien governor Ochilo gi chilo mar lweny ema chandogi lam magigoyo nyaka nene mondo ginyis ni ng'ani en jalweny en jakoko mane gima chandogi konyo japiny gang'o mondo migine mondo yiergi to adwa penjo ni kose yiergi gin ga agenda mane ang'ama moni usa agenda ni weri gi wach lweny mondo mi imbe wach nikech lweny to kinya dhi ni dhi gori kendi inyalo dhi kiting'ori gi ji to kiromo tiromo gi ji mana kia to ang'ama moni wuotha e jopiny ti usa wach ni ti wuogi kaponi in ga agenda nyiso ni nitie kaka idwa nyis ni ng'ato jalweny mondo mi koro omaye max mane tuo ma wan go an akwayo jothurwa ma Migori yes jogi owe tiyo kodwa kendo ineno gi ka giwuotho ng'ato ting'o probox 20 joji to pok aneni go iting'o ji 20 an ok awuoth gi ji be ok abi wuotho gi ng'ato noluwo toka ok abi wuotho gi ng'ato noluwo toka kadonja wuotho ng'ato di kata kadhi eliel kata kadhi kamoro nikech ka jok madhi kanyo go te noyiera ma wuotho gi tonga to kido no ibo neno gi jogi te mondo mi ginyisre ni gin gi thuondi ahinya mane makwayo jo Migori were uru gi wuotho gi ji kidhi eliel kata kidhi e function moro dhi kendi ng'ata achiel onge gimi ting'ore nego gi ji onge gimi wuotho ne gi ji mondo oneni ni kori thuon ahinya thuon ni onego bed ni thuon mane wach miwacho kanyo to joji teme ithuon e wach miwacho kendi thuon e kaka ichung' e pachi to kithuon ni in gi ngufu ahinya ni kori lach mano tuo ma tuo Migori monego bed ni wa make sure ni waweyo wabed ni wanyalo wacho pachwa e yo maber ma ok wagore to bende kik wabed ni ni ka mamba no ogo gi ng'ato to manyo ni jatelo cha momiyo ni ng'ato nyaka bed ni ema nogoye ng'amo goyi no kaw chik itere mondo timre nade o face the law nikech gin gi yore mag wuondo jopiny mondo bi jopiny olal ne opara adwa nyisi ni Migori wan gi shida nikech Migori wan mabor kama wane mabor ni wan kanyo modwa retire mago be gik mono miyo wadonje siasa wadwa ni mondo kanyo bede maber boko retire to yudo ko ngima maber to kidhi kanyo iyudo ka nitie dondi moko mang'eny gidok chien mang'eny mathiro jopiny. All right. So I agree with the majority leader on one aspect. Nyaka no chak wuoyo. Yes. Tie mana koro kama agree kod Edi. Koso nikech wacho ni to kuno go poko yudi. Of course. Nyaka doe matin nikech of course. Yes. Ka ng'ato tho ka ng'ato. Ang'o madwaro ne lori adek mondo idhigo mondo nyis kipek king'eni pek kata in MP kata in governor to pek joeri ok idhi adhiya ir jopiny rando kaso gimoro tinde gituch go ka aneno mana koma entieno tinde utuch go ng'a mare gimoro be kudho ni iluonge nang'o George wamire luor liel ji ng'ato dhi kiyen vuvuzela ni in ng'ato tho dhi kowuonegi and George I saw this thing sama na awito ji ariyo gima nokonya ni families ma iko
we should now be serious. Like what we saw as soon as was not right. A family mai kwa mai inside. Kendo wacha ni sani kuru tuwe uru, okanda maru wache odwa bedo matek. En ang'o mane ong'eyo mane dwa bedo matek. So ka ng'ato to dalani, kopo ni jotelo bire, in minyalo ketho liel lo, kata in minyalo timo nade, lose nikech both sides gi, to nigi supporters gi. Anda kwayo jotelo. Ni number 1, giye criticism. Ko kidwa ni bed criticize uru wuo kuomi, ahe siasa. To joma wuoyo bende nyaka wuo nikech objective. Bas, mano kisungu makora dwa nitigo. Ne ma in gi pesa ni. Kadhi awacho anatie bunge man county assembly ma Migori. Yes. Ang'eyo pesa mochiw both for recurrent and development. Kai be ok nyal tunga na mano awacho mana gine bunge kende. Ipenja oko. Ang'o musetimo. Nyaka wawinjo ni kiwache. Kawacho ni kiwache. Odwa nego teko ne moro kama nyaka wawinjre. Ing'e teko ni moro midwa wuondo ani onge go kata in go. Ing'e tabu mar majority. Wewe mamba otie kwacho. Dimbele. No biro paro moro. Mio mamba nyochu kendo ko wacho. Ni last time ni tiyo kod marach ka ulo kadhi wey. Ayela no kanya yalo go next time. The sample like okay. So I'm going on. Nyaka bed gi capacity mar kono ja pay ni na ayudo 14 billion. 14 billion. This amount of the recurrent, this amount of the develop. Gima majority leader ni okwinji gi government mo support mar government chila yako ni. Jogi akia gima no timo gi wach dongruok. Ki wacha ni penjo wacha ni to de kanye. Chalade ni kanye irodi. Tini mano kwa nyali. In fact, I thank the current speaker. The honorable Speaker Marwa Migori. At least onyalo mi tuolo mi wach gima nie pachi. Right? Mi wuog go. Ana akwayo jotelo. Especially nyaka members. Ingene gini de okwachope kata members of the county assembly would be seeing this. Ng'ato ka ng'ato moyier nigi jurisdiction ne. Ko yiera kaka member of county assembly oyiena wuoye gini. To kik wabed gi paro moro ni ng'ato neno ni digolo doke iti jo piny. To George, sabe ng'adowa. Mina majority leader ni thuolo mondo pimnwa niya. Nikech osiko mana niya, ni tinde wani office last year no wacho ni wani office 3 years. Sani ng'ini wacho ni wadhi yiero next year. Okwananwa of the billions mwaseyo are the equivalent to tich mitimo. Ukalo budget and you have the authority to of course to ng'iyo gima Nyoro during the governor's speech. Nyoro during the governor's speech. The governor said. I'm Itulo majority. Yes. Nyoro during the governor's speech. Nyoro wacho ni pesa wa mwacholo under revenue. Majority nyo ntie. Obedo paying okay. Go to the guy. Obedo paying go to the guy. All right. You made it. All right. Take what no. King your governor's speech. The governor's speech on go be highlight. The financial year marumone. Nyo wayodo pesa machalo kama. Nyo wayodo watimo ma. Gima. Under health, under water, under roads. And like that. Thematic areas will be devolve. And I cannot blame the governor also. Apa ni kata joma na okao makonye teach. Bekia. Because natondeko na governor ni revenue marwa sani said it to 500 and something. Right? 587 or closer to that. To kibiro kono kikalamo ndi kogi ma COB okelo. Magi present ka COB 320. Okao nyakasha the reimbursement oketo ni on source revenue. So en problem moriwo joma konyo governor, ten problem moriwo nyakasi tabu ni tie Migori makoko thiedhi. Kasti chaki bedo gi jok moningo konyi bunge in the name of Honorable Ken Oro majority leader with this kind of thinking. Kiwe nyaka dirala. Kiwe ngat imanyo point.
e weche ne 200 koro kiyudo point achiel kwan nwa ero me kamia we koro majority an koro kadhi wuoyo an adwa ling thi pasto kwan nwa ne nikech en motero governor business kwan nwa ne e financial year manyokalo achiel en ka aloka chaka wuo kama bete ni ing'e na ng'eni weche bila gi obro wacho momiyo na wacho ni kabiro ka abi nyaka gi budget mabro nyisi kaka budget wacho right to gima duong' wach mar wuoya nikech koro migi thuolo e microphone onego wawe an gi budget ka na tingo ing'e ni onge gima pando kawuono George Bati nyalo ng'eyo ibo yudo ni nitie nyaka projects ma idhi los award ne ma ene mano propose kendo linga kendo ino dongan makora wuoyo so no take us through this document one by one. I'm just telling you right no wono gino timore maber atingo ni budget majority dhi mbele atingo ni budget mondo ing'e ni ya mae kako pang tich e gik mosebedo ka timore makata en kaka ka en North Kanyamkago onyalo wacho ni gigo timore kata ok timore gigo en owuon no wacho ni mondo gitimre kendo nopango ge budget koso nokopango gi tiende ni kamwa beteni wabeduru joma wacho adiera wabeduru joma kadwa ni mondo wager kik wawacho wadwaro kura mar jopiny gi miriambo wadwaro kura mar jopiny gadiera kamwa beteni headquarter mar Migori County igero sani kata en ong'eyo e assembly wa kata mondo wabed gi committee rooms nyocha onge sani ekigero e budget mana ma sirikal masani to ne osetieki gini 10 okodo wuoye gini 10 mokalo wadwa ni ya Migori odongre nikech gimiwe chieng nodong karapar to kilungo wach mamit ing'e wuoyo mamit tigalo jopiny ni pani mane kaka jidongre Migori ema dong chien iti medo mana yiero joma lungo wach yiero mana yiero joma lungo wach eliel and Migori continues suffering adwa nyisi ni Migori kama wantie sani wan gi privilege nikech tam na mane mokwongo cha na bedo makore ka community projects odonje budget omamba ne nitie assembly mokwongo na ogitimo mano sani kendo tamni wase manage makoro sani wan gi community projects madonje ang'owa e budget ma wan wa propose kwase propose to the executive they implement mane order mwadwaro wadwa ni mondo wabedi makaber to pesa making'iyo pesa mar development manitie nikech sirikal be noketo ni 70% ni en recurrent ni operations and maintenance suji personnel emolument hiyo ni koro 30% modong wabed piny gi governor wanyis governor ni governor iwinjo pesa ni en billion adek wadwaro ni kai billion adek ni wan wawegi kaka wards mopogore wawinjire ni oyo 1.5 kata 800 million opoge wards gi equitably mondo dongruok omul kona ka kona mar piny mane kama wantie sani mane kama wadwan mondo wadhiye to kwa bedo ni wan wadwa ng'ang'ni gi wach wadwa laro pesa wadwa wuoyo marach kuom ng'ato ni mondo ka siasa otimre to pod Migori bodok chien wabo bedo gi governors mang'eny wabo bedo gi ji mang'eny to gima bo hinyowa kaka oganda en mana dongruok madok chien kinono mos nyocha ne an kata assembly naneno ka jokanyamita okete e social media kawacho ni wanyalo pimo what do you mean jokanyamita yapimo ni apima so no you are a leader you don't talk carelessly ni jokanyamita yimbe we allow such kind of apima gini na keto kawacho ni ya ni wan wawuothe siptande mag Migori nodhi oket level 4 te to onge gima gin go kata chiel to dhi oket gi sirikal manokalo cha ni gin level 4 te kose get level 4 ginyal meet koro audit report ka biro to level 4 ni ok pimre koro imiyo report ni ya ni kanyo ji to tich onge koro yudo ka committee ma sipia ke ma report ni kata ni staff levels ni piny gima ne obedo nego beni health committee ma timo nade ema kelo nikech jo health department onego bed ni ya nyiso challenges magin go ne committee ni mondo committee ni okele assembly mondo samitimo budget otim budget kaluwore ga ng'o ung'eyo mano majority ung'eyo ni nitiere chandruok e osiptendego kaka assembly ang'o mosetimo kata ami thuolo onego bed ni wabedo gi paro nikech ineno e assembly wan ji 60 kata 59 oversight itimo gi committee oversight ok nyal tim gana individual oversight onego bed ni ng'ato realize ni en gi responsibility mar represent the same department e assembly kendo en gi responsibility mar oversight that department
kosemiye tools monyalo deliver go. Okay, nyalo oversight ngama onge tools. So George, right. So one kaka assembly, committees sanini commitment mamondo be engage departments. Mondo mi departments gi challenges gigin mane. Mondo challenges ko biro. To wabedo able to look at ni ere kaka nyalo tim mondo inform kata budget. Most of the time, and up to where we are today, the budget is informed by I don't know what other sectors. And you're the one making that project, budget. Because we have a challenge with also capacity in that assembly. We have a challenge with capacity. They are members of the assembly. You continue fighting individual fights. It will only need a majority. George, yes. When to the extent of the capacity, so I agree with him. One bunge mane uketa jino bedie. I'm telling you. Mako geek, samoro geek chairs moko. Anyway, let me not discuss my colleagues. Right. Let me go back here. I'm going to meeting a waiting. Budget. I'm talking to you, George. And budget my financial year, man. So, Baba. So, no, please control this meeting. Otherwise, I am a very bad person. No, control this meeting. I'm the one chairing. So, George, you want to hold it. Please. Order Mamba. George, are you going to manage this interview? So, can you hold this budget? You are given to it. Okay. So, Mano budget, my financial year 2025-2026. Enorumo June. Right? Majority leader a custodian mar project. En a custodian mar gini. En mo kele nyakeot. Kamine no beden. Emo mi en nyaka gi kopi. Adwa penji ka budget ni no mi. Mondi ko nani out of this budget. Nikech gimwa majority leader wacho ka gin projects moko miluongo ni community projects. George Angoma majority leader CMU. I don't chima no kete mensa. Okay. When it was stable. When was it 16th, stable? 12th, 2025. Don't you pay winjo. Okay. We mara tarika paka uchelu mara paka yoganaro ke prayo gabiche. Manu uketu emanu mano supplementary nyoro bwana. Budget no go the budget ne inyo ni mai mara tiyo ge jomo understand gi. Okay. Budget ne wakalo 30th June. 2025. Right? Gimotangu nino is supplementary. It is true. Mar budget man waseka. Okay, watieki. Supplementary no, there are more. Watieki. No. Okay, watieki. Omamba watieki. No, my give a pinjo winjo George. No. George. Wabiru biro. George. Yo pinjiri to kamina no wabedeni. Duarito mondo winjinea. Ne watimo, George, give me 1 minute. Just a minute. Just give me 1 minute. I'm not going to give you. Ne watimo budget mar 2024-2025. Right. Muatieko. 2025-2026. Okay. In fact, budget ne wachako ka governor donjo 2022-2023. 2023-2024. 1 minute. 2024-2025. Erokamano. 2025-2026. All right. Gima majority li. Yakora mogi erokamano. Konejo pe. Wabiro luongo Omamba in kachiel kod majority gi MCS mamoko mag Migori mondo wago mbaka e wach mar budget maru ma Migori achiel kachiel. Kawuono wang'iyo ni ang'o makelo koko. To wach ni nitiere nyaka gwenyruok e paro kuom jotelo magin ja assembly kamu bede ka ularo lemo. Binge gima kele jo. Budget metimo ma ok bed implement maratil watiek gi kanyo. Nyinge George Batilo Jojo Mamba kachiel kod majority leader Dwadoro Oriji Masani. Apeje George. رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي
كلماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول. لا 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 لا. رمضان ده رحمة من ربنا.